Kwa kanyo to wadonjo ne weche moko mopogore ni jood bura ong'ado ni biro medo gi ndalo achiel romo margi ma Mombasa ma osebedo gi ng'ikruok e ndalo 2 mokalo kaluwore gi ng'anyo margi mar dwaro ni omenda mag CDF mondo migi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, penjo mathoth to wuok ni omenda ma jood bura tiyo godo e romono e kinde ma nyo gibago ng'anyo wuok kanye. Luwore gi ler mane ochwal ne jofwamb weche, jood bura nyocha ochan ni yuoro e tiegruok Mombasa mar weche motenore kod chenro mag od bura kuom thuolo mar jumbe 2 kochakore e giko odira mokalo. Chakruok mar romono kata kamano nyocha oyudo ng'ikruok bang' jo od bura ng'anyo ne tiegruok ma kamano kaka yo mar seyo migawo mar omenda kuom lewo e chwalo negi pok mar omenda mag dongruok NGCDF. Ng'anyo mar jo od burago timore kuom ndalo 2 kata odoko ni osuru mag jopiny to tiyo e chenro mag romo mar jumbe 2. Kirango kata mana wuoth mar jo od bura e tiyo kod kambi ndege mar Kenya Airways, nengo ndege sani dirom shillings 15,000 dhi gi duogo. Manyiso ni ng'ado otiko mar ndek Kenya Airways ne jo od bura duto 349 dwaro omenda madirom shillings milion 5,235. Maling'ling' ma ochiw gi achiel kuom apisas mag od bura yango ni jo od bura ne omi magawa 2 manyangafu e nengo mar shillings 23,000 ng'ato ka ng'ato pile ka pile kuom thuolo mar jumbe 2 go. Manyiso ni jopiny dhi golo omenda maromo milion 112,378 mar chung' ne jo od bura duto e weche mag chiemo kod kar nindo. Jopiny bende dhi chulo jaod bura ka jaod bura shillings 18,000 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo mar jumbe 2 kaka omenda ma balang' mar yuoro e tiegruok margi. Mano kelo kwan mag omenda ma jago osuru dhi chulo jo od bura kuom thuolo mar jumbe 2 nyaka shillings milion 87,948. Kwan ma kamago nyiso ni jopiny dhi tiyo kod omenda maromo milion 205,335 kochopo giko romo ma kamano po ni jo od bura duto oyuoro. Kata kamano, jo od bura oyie mar medo chwalo nyime romo ma kamano gi ndalo 1 kaka yo mar keto e tim chenro mane onego giket e tim e odiochienge 2 mane gidhi e ng'anyo. Penjo mantie en ni to omenda ma idhi tigo e odiochieng' momedino pod dhi wuok e osuru mag jopiny kose. Kaluwore gi okang' mar ng'anyo ne romo odiochieng' mar wuok tich kod chieng' tich 2, jopiny ne olalo omenda madirom milion 28,708. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.